chenro mari mar kuku mar wach nyoro kende kano bedo koda ka gitwak nero mar achiel kachiel sani ok nyal luonge ni goyo mbaka ne dayo dhok mano timne migosi Mwaura George mabende chung koda ka gi Agano Party kachiel koda ka gi migosi Dr. William Samoei Ruto mochung koda ka gi UDA koda group nero kata kanyakla achiel mar siasa miluongo ni Kenya Kwanza. Nyaka go mbaka debate no bedo nadi ne chalo nade ber mare rach mare gik mano lose kachiel kod penjo mano penji koso mar Mudora la mulo dinga chopo kaya chande migosi waja koya chopo aso chak dog wuok kendo en gi nero mano keto piny mar Kenya kar kanye molo chutho dani mordala kwaru mordala bino yudo ginero mane odwaro ok ne onyal manyo ja siasa e giniri to nyaka no many ng'at manyalo golo pache adiri maduk maonge dewa ng'ato migosi George Collins mar tim dok makelo ne ratiro mar Uganda e Kisumu County kaire kachiel to kod Kenya mangima. In fact en achiel kuom riwruoge kumano timo gima ber ahinya gwenge makaluo ka giketo jotelo mondo migo mbaka kod joge kuma gidhi telo negi dayo dhok achiel kachiel gima nyako penje dayo dhok magigi no dhi nade molo chutho joge kuma ne giluongo to kobiro ang'o mano timore live chenro mari mar kuku mar wach nyinga en Haron Otieno kiki mul remote kata matin nikech twagni kore kachakore George dhi nade jedong adhi maber iwacho na oko Mariamo iwacho ni sati iluongore super dry okay agamo dongo mitiro kikadhi ahinya idhi nade jedong adhi maber kabisa wachako de debate mocha ni timo kar kae koda ka geri roga mamoko ne gik mane timo kaka tim kende koso nitiere joko moko manu makuru godo e kubiro gi paro ni ne patch tim koso patch jogi kidote akane wachako tik nitiere debate mane watimo gi jomo pogre nikech ne wayudo ni mondo mi watim gino maber chuno ni nyaka wariwre gi ji mang'eny mondo mi tim makama obede yo makare kae to nitiere moko mabende watimo kaka tim wan wakendwa to gimomiyo ne watimo gigi duto te kirango mos kata nonro mosetim wayudo ni nitiere jogo mapok oamua ni gin gidwako kura daga to mano momiyo watimo debate mondo mi ng'atno mapok oyudo thuolo mar yiero ng'ama dwaro owinjie ni to kopo ng'ani gi ng'ani ere ng'ama nyalo goyo ne ombulu koro gima datemo nyiso josiasa en ni josiasa paro ni gin joma lich ahinya aparo ni magi gik masebedo kawacho ka magi jok ma wane mwandiko to wane mwagolo osuru tichulogi omiyo onge ng'ama adwa ni mondo jasiasa moro amora ong'e ni in jatij jopiny kanye kama nyaka wachakgo mar ariyo afwenyo ni ng'eny josiasa gi be pok osomo katiba mar Kenya nikech katiba mar Kenya wacho ni teko duto te omi japiny to japiny biro tiyo gi teko no en owuon kata kuom ng'ano moyiere yo moyange yo maler omiyo onge chieng' mane wasega kawo tekowa to wamiyo jasiasa ni jasiasa otimgo gimodwaro koro ada wuoyo gi josiasa masani madwaro ni mondo dhi oyier bed king'eyo maber kabisa ni wane mwandiki tich it does not matter ni in wuod ng'a adieri makende ni wandiki tich ibiro ni dwaro tich to kendo dwa mi tich kendo tijno ni manya kitino okelo penjo moro migosi George ni ma en gima ne ufwenyo seche mane utimo sigane kata matwak gie kendo nikech ng'ato bende nyalo challenge ni seche miwacho ni josiasa onego bed nong'e ni jopiny mondo gi tich samoro japiny bende mosekoro jasiasa ka gima en nyasaye moro matin mamiyo josiasa bende kono oyo kara koro wantiere kod ratiro we are entitled to this Arun josiasa we makete ga nigi nyaseche moko matin emo miyo ka moko wacho ni gen gi jogo mok jopiny mokete no jasiasa mosedak ka nyiso wa ni ng'a ni mago jogo en jogi golo kaje en mana gi nyithinde ode gi jaode jomodong gin jogo nyasaye to magi gik manyaka walok nikech iyudo ni kae kama chaya moro wuokie ma jasiasa paro ni koonge to wan ok wanyal bet wan wabiro bet makato yieri makato koyieri ok obadhowa but gima pod awacho as long as ibiro diki gi tich pesa mane magolo wan ibiro winjo gima wadwaro anda paro ni mae gima nyaka wawach maler makik wawuondre to mane momineno ka Kenya ka wachandore minyonge donje kaunti gi pesa biro mang'eny mopogre gik mopogre opogre to nikech ng'ato bedo ni nyasaye moro mathis koro feel ni ok onego bed ni penje ni to drainage adak losi onge ng'ama penjo jasiasa ne dwa dhi od jasiasa wan gima wawacho ni kose mi tich kati bed MCA kati bed senator kati bed women rep tine jopiny simple to gima nyaka wang'e ni japiny nigi teko mar luongi Arun kata koyieri president sani wan gi teko mar luongi mondo wanyisi ni bwana dhi marach kaluwore gi gik mane wawinjore omiyo jasiasa moro amora okete dier wiye ni ode motelo ne nyiche ne uluongo debates josiasa tema ne udayo dhogi ne gin jok ma nogolo picha ni eri ni gin jogi kuma okoluoro jopiny koso ntiere moko manogolo picha mopogore in fact samoro kiko tajni in fact gima ber kabisa ni e debate duto te mane waloso ne wa make sure ni wa consult gi jasiasa mora mondo mi wawinjre nyaka tarik
wawinjire nyaka venue, wawinjire nyaka gik mwadhi discuss. No kwadwar situation mang'ani bro wacho ni an joka nogoya, an joka notimo nade. To kanyo mapod iyude ka ng'ato choko chir, to tamre bire e debate, ni en ka ng'ane biro to en kotimre nade. Another mistake. Ni en odak ni ka ng'ane biro, kom ni ok en mar ng'ato. Atemo ka nyiso joka nyanam pile, wan waonge gi gop ng'ata ng'ata. Wan gima wang'eyo ni bete kom, wamiyi tich, itiyo kotami kata kitiyo kwaero nwa loki waloki. Ok an gi gop ja siasa mora mora an kaka George Collins owuon. Be ok abi bedo go. Be no nyago lemo twak ma mano tim kabisa. In fact, sama wuoyo kodi ne, nitiere jo siasa moko mosemanyo en to ere kaka de walos ne gi debate. Ok wanyal loso ni debate mari, ne waluongi. Titamri tidhi ketho nyingwa. Koro in cham nyanji. Ang'o ma nowuok ahinya? Nitiere penjo manyaka penji by the way. Gimomiyo ne okuchwalo gige kachiel ute mag fwambo mantiere Kisumu kaka da mane gwenge makalo sama notimo sia ti radio stations sia sama notimo seche moko mag Ugenya ti radio station kunero Migori kacha kono mabe mondo mi dana moro kacha wachini oyo kawuono ni ere dayo dhogi maybe kod jofwambo moko mwakia kata mana migosi George Collins gilange makoda dhogi mana odabire but ang'o ma nowuok ahinya e twagi gi duto te gimoro achiel minyalo chini oyo mairi ne wuok maler gima dwa nyisi mokwongo nitie jomoko manokere ni gichunge kom mane eno daka ne manyo kore e ground. Ido ka ng'ato ok nyal wacho maler ni an kom madwaro ni abro timang'o. Nikech ng'eni twagni ni yango e katiba koro gaje. Nikech ng'eni twagni koro ken political rally. Ka koro iwacho giming'eyo. Kanyo mano en achiel kuom ng'ikruok mane wayudo. To kendo ne wachako wayudo ni bang' mano ji be odhi ong'eyo gik mang'eny. Moloyo tich-tich. Anya paro ka chieng' mane waloso debate mar MPs. Iyudo kaka weche mag CDF gi ji pok olony ahinya. Kendo iyudo ka koro ji chako winjo iye kaka gino nego bed ni nitiere. To magi gin gik maber nikech nok watimo debate. Ne watimo gimiluongo bed ni voter education. Mondo me jopiny owinji ne kom makama. Kochopo sa ma koro wabro miyo ng'ato to tij ng'ani bro bedan. Tiyudo ni mae tijo manok ong'eyo tij ni en marang'. Le kuom ranyisi wasebedo kwa timo kata mag dibede moko mag MCS. Ng'ato choka chiri nyiso ji kako bro gero classes kako manok tije. Ndiyo, onyalo riwore gi jomopogre mondo check ni executive timo nade. Koro dibed ni ne miyo wathuolo mondo mi dhano bendo ng'e ni ng'at miyiero ni tije bro beda. Okelo penjo moro migosi George kapok adhi mawacho mar tiyo kod gute fwambo chande. Seche mawacho ni dibed ni mano miyo fwenyo nitiere jomoko moko ng'eyo gik monego gitim, japiny bende kia ni gik minyisagi e kigeni gik kuma wuonda. Ang'eyo nitiere moko musetimo in terms of puonjo japiny iluongo gi ni yawili gi tam niri nyisora japiny gima onego bed notimo seche motimo kaka tim kod edwaro gi mamoko bende paro ni un civil society kata mana organizations uselwaro japiny in terms of nyiso japiny gik monego tim education monego bed ni puonje. Gimomiyo anyalo wacho ni japiny is more informed moloyo jasiasa. En kiwinjo penjo ma jopiny nyo penjo. Nikech ok en an kenda manya penjo pa. Nyowa ya olai. Tiyudo ni nyowa tiyo gi yore mag social media ma bende jopiny giwegi nyooro penjo. Koro winjo ka japiny penjo in line kaluwore gi tich mang'ani onego timre nade. Chopo kuma jatielo kata jasiasa roko gi paro ainano. Tinyisa ni bwana function mari en achiel ariyo gik mang'ani penji ni gen correct. Ibedo gi dhi somo mondo iwinj function ni en ang'o. So magi gin gik manyo wuok maler ayanga. To kendo nyowa yudo ni public ong'eyo to mane wamineno ka sani nitiere chandruok moro ka kata ka iluwo weche mag campaign. For the first time e kinde mwago siasa sani ng'ata man gi chama mora kata kaluo Nyanza ka nyalo dhi campaign. Tiende ni japiny osefweny to kare gini ok en kaka nichiso wachoncha. Gini imanyo jama nyalo telo ni thuolo nafas ma demokrasia koro yarore. Koro yarore. Tiende ni wadhi wayud ji abich to wago jogi kogno. To warang jogi matut ni bwana ng'ani winjo gini nade. To ng'ani winjo gini nade. To ng'ani winjo emo mineno ka sani wan gi thuolo ma ng'ata wuoka to dhigo siasa ne wacho piny wamoa ni gibro yiero kulando gini eri mondo message mane otwa gini eri to dhi kachiel erete gi eko ma piny ka eri dana moro kor dala kwara moro kamoro mondo gine chope ite. Gima nyocha watimo maduong' ahinya en ni nyocha watimo gimiluongo ni corporate social responsibility. Kane watemo approach some media houses to wayudo kama gimok gitimre nade ok ginyal nikech gibe gitimo commercial, which was understandable. Secondly, nitiere mbaka moro mosebedo ka gore oko ka. Nitiere jo siasa moko manitiere ute mag media moko ma support gi. Koro iyudo ni samoro ng'ato wacho ni bwana ka joma kama dhi biro kanyo to ano kan sure ka wang' na bed ang'o kava. To mago gin mbekni mosebedo ka dhi mbele. Koro nwapenjo jogi jo siasa mabiro e panel ni to un wegi yo mane muparo ni kwa tiyo go maber to nyalo konyo unyiso ni waket gi ni Facebook live mano general
wan mane gimwatimo nikech gigo nwatimo gi pacho ng'ato nyalo challenge migosi George Collins ni ing'amo osebet kikeno atero mar Uganda, ing'amo osebet kapuonjo japiny kendo dwaro telo maber mondo michopi nadi mantiere samoro e Facebook. Ang'eyo ni samoro pek nitiere ki dhir od fwambo moro to samoro ok gidwar mondo mi ochul pesa moro kwano nero ne budget ne onge. Mano nyalo winjore. But ok apar ni rita teno tamore ni ok ginya chwalo gini kachiel mondo mi dana moro winje e kor gweng. Do an tiere koda ka gi rai jo siasa ni koda tero margi ma tamore ni ng'ane biro kanyero kata ng'ane ok bi. But ng'ato biro penjo ni kata matimore the national level kande the intention eno chop ir japiny. But you think ni kanyo ne ukier matin onge kuma ne wakiere nikech ibiro yudo ni gigi eki bende nitiere jo fwambo mano biro bo report ok ni ne wadagi no kwa invite tigeni mondo mi itim program mar 1 hour kabedo aired live ok en gima cheap ne wan gi understanding gi jo fwambo nitie gik mondo nyaka e gazette nitiere mogol nyaka e radio nitiere mogol nyaka e TV koro enane no koringo fwana yor chopo it japiny no chopo no chopo nwatemo mane watimo no chopo maber ahinya e it japiny penye ne to bende kaponi nok gitimo maber bende George Collins nyalo yie nok gitimo maber nyalo yie kanyala beteno mar kuku mar wach zero wabele iso ndaki kariyo kene poka kwa chako tor mar wach aparo ni nyaka wang wakwa mondo mi time wasud matin anyway wang'e ne nyoro Twak nero ma the presidential debate nyoro okang'ena luonge ni debate aga luonge ne Twak but mane ne nyinga twende ni tumano rumo nyoro mokwongo to gi mar ariyo wachaka nane gimora mora kaka notimore te be japiny noyudo gima nodwa winjo koso noko winjo ineno gima timre gi gini arum ma itadwa nyisi for free gima nyaka wakwongo wayiere go e Kenya ka ma tadro nong'eyo mang'eny kidang'e ni bang' mato jomoko ok bihera ja siasa mora mora nyaka ng'e ni jopiny mondiki tich maka japiny oluongi nikech adwa believe ni Twak manyo timore ni en gima nyocho landa yanga ma ng'ato ka ng'ato nong'eyo kendo en gima kowachi to nyaka tim adwa ni mondo med nyiso jo siasa especially manyo obare gi ni chik owacho ni japiny eman kod teko manyalo tiyogo en owuon kata nyalo tiyogo kuom omiyo ja siasa nyaka ng'e ni ka jopiny oluongi tiwinjo wach mane gima oluongo ni servant leadership wachak gi ka ne gigolo ranyisi margi gine gimomiyo nok gichopo aja ko nowacho ni nodwaro mondo mi oket gi jang'wen te mok ni jofwambo oseyango ni ng'ane gindo ntiere piny moluoro dinga nokoradhi e platform ma seche moko chal ka gima modhi gero nyawadgi ipani mago ne gin sababu moromo onge ja siasa maler omiyo ng'ato kik nyisa ni en ok onyal share podium gi ng'ato gi ng'at ma Kenya otimre nade bana kata ana awuon gi challenges to aparo ni Kenya ka wan kod migepe mong'e tiego ji mong'e walo ji kaluwore gi kombe magitimre nade magidwaro to bende ka ng'ato feel ni ng'ato nigi weche moko manyalo mone bede kom koro to yawo ok iter weche gi kot mondo watikre go koro an gima dwa wacho kama mokwongo en gima rach en hawi marach ni jomoko to aru samo wueni wang'eyo ni chik kura manyien biro higa mar 2027 wang'eyo ni wabiro bedo gi presidential debate kata mana mae ok ne en gima nogone ng'ato simu gokinyi ni en bi e debate en gima jo osepangi kinde mang'eny omiyo excuses ma ji gologo to gola samoro gikie gima gidhi wacho mano to nyalo timo wachopo e chuny wach kata wabara gulu konso mar Mulore la moro dinga chopo e debate manyoro ohinye koso gere sorry okanyal wacho ni ohinye kata ok ohinye to gima dwa wacho categorically ni an kaka ng'at mane rito ni mondo awinj gima dwa wacho an disappointed mano mana mara jomoko samoro ok gin disappointed nikech ang'o I believe ni komi thuolo kaka jatelo mondo mi bi ler gigi ng'eni wan ok odhi e rally by the way yado kadhi e rally to rally ng'enyne en yanyo min ng'ato gi tim ang'o ema wawinjo ga e rally koro komi thuolo mondo iwuog e jopiny mondo inyis jopiny ler ne jopiny gima idwa timo an aparo ni kanyo shida but Mulore dingo chano rombe modwa timo mag town halls mochako timo nyoro oda luoro nyaka tarik 6 nyaka tarik 6 ma tarik 2 ntiere Kisii tarik 4 ntiere Kisumu kairi asto tarik 4 tarik 5 ntiere Mombasa tarik 6 ntiere Nairobi iparo ni magi eki ok odhi rome kod jopiny makata kana ok odhi debate nyoro to pod en sawa ng'ama biro moderate debate go ng'ama biro moderate debate go pok oyangore koro mago ok konyowa en otima gike modwa timogo wan yo aparo ni wayudo thuolo mar mondo mi wayud jogo motiegore mapenjo ma jopiny dwa ng'eyo ni ng'ane arorni wachne en ang'o ng'ane molasses cha iwache ang' magi penjo masamoro do wuok acha magi ing'eni seche moko wanyalo wacho wach moro mwaketho go nyingi to en miriambo akeni wawinjire kanyo to ng'eny jowa nikech kata kinyisa ni idwa los rally kia idwa los town hall ng'ama emomiya penji
koro town hall ibiro luongo ji te nyaka josisi kwa sisi gi chamas gi te mondo bi mondo koro yang ne ji. Mano is a waste of time and resources. Ji ol kech kayo ji dhi manyo pesa. In kumi thuolo mondo bi wuoge jo Kenya. Bi wuoge jo Kenya. Jok bi romo ge town hall go iromo go irani. Wajakwa no ywak ne jofwambo seng'ado kendo ke nitiere jomoko ma trail piny kata mok dhi maber to kod jomoko bende madhi maber. Migosi Raila Amolo Odinga migosi Wajakwa dwaro mare mano meno kochopo kar kaeri kachiel kod migosi William Ruto kaka ne duoko penjo giki. Ineno nade to kod jofwambo bende penjo mano penji be jofwambo no kelo penjo te masando ja Kenya kaeri bende gidoyo gi matut kachiel bende ndimi jakura chande dhi ng'i gige kuma nego beni ilose kata matimore. Hold that thought live chino mari mar Kuku Mar Wach migosi George Collins mari rok ni Roma timo wacho ne gitimo twak upogore Kisumu kaeri kachiel kod gwenge mo gik mano fwenyore en ni jo siasa thoth gi pod gi paro ni gin jotelo molo chutho ok ging'e ni japiny madhi go kura chande e ng'at ma jatelo monego be ni en ema iketo dwaro mare mbele. Nyochi ni gik mathoth anye bende pod okong'e kod jo siasa machalo kaka katiba ma Kenya kare penjo maduong' ang'o ma gidwa time kaka jogeko mochung' e diere tir ma ok donje siasa bende ok donjo weche moko mondo mi gikede ne ratiro mar japiny. Ma en Kuku Mar Wach wakolo twak mosebedo katimore gwenge makalu kachiel to kod manero mano timore ore mamalo mar kom mar bedo jatend piny owacho yiero mochan 29 dwe mar 8 higa manyien. Kikimuldi mot mari amodho pinga mar ndim tiel mar 2 mar Kuku Mar Wach e Lolwe TV nikech gini en marwa. Achiel kachiel chido mari mar Kuku Mar Wach migosi George Collins mar tim en jakend ratiro mar oganda kendo jatelo e team organization riwruok ni Roma kedo ne ratiro mar oganda. Akia kod ing'eyo ni kata kapono miya siling mora 10,000 mondo miya wach tim in full. Achiel kuom riwruok mosebana wacho nyaka nene. Bada paro ni ane group mar jok masomo mos to ka chieng' moro mago nyaka chieng'. Wang'e na debate kaka nobedo nyoro mokwongo jofwambo. Migosi Wajakwa osebedo ka ywak mar Roots Party ni jofwambo chal jok manosekawo korgi kendo noyango ni ng'ane gini ok dhi maber ahinya gibedi bet mokwongo ng'ane gini dhi maber gibedi bet mar ariyo. Iparo ni jofwambo ma Kenya kaeri osemiyo jo siasa moko luor dhi bet giki. In fact ok adwa wuoyo marach tapani jofwambo osebedo kamiyo Wajakwa airtime manono. Kendo Wajakwa ni nofwenyo ni odwa bedo president karang'o. To an ahero ga gik miluongo ni facts. Ang'o mono Wajakwa bende ogol statistics mage ni en to oseyudo percentage adi. Nikech ing'e ni kisamore wacho ni in ga atamalo marom kama. To en ofil ni atamalo en ga atamalo 5. En oneno ni mano tin. Sawa. Ok opimwa mare to kare en nonro mosetimo gi jok mopogore ka eto gole adi. To gima mako dhoga ni kinde manyo deputy mare to dhi e debate no kaka nyo pange to nyonge gi problem. Aparo ni kanya kama lose go the point. To ananeno ni gikego are not factual. In fact, I blame joma kawo sagi ni miyo. Ing'eni ok ochuno ni nyaka ji te bed covered. But I'm yuga no manyu news. Mako gik maketho ne ji time. Chik en niya. Tinge gima mako dhoga rum. Ni jogi noket piny e bura. Bo nyisgi kaka ji biro timo debate. Bagiyie. Ok gini ok en gima ochakre achaka kawuono ni biuru. No en gima nopangi. Pango mana Nyanza ka ino wuothie kenda pango mag Nyanza. Mana kaka wabe kanyo watimo mekwa, wapango, bua winjre, bua wachi ni bwana gini kik time saboro. Saboro wamanyo kura. Watimo rugini gokinyi. Aya, gokinyi mar sadi, watimo rugini saa 4. Tiyudo ka ji ta otimre nade? Owinjre. Aya, koro walosuru pichni mondo walando go ji. Kikutigi chama cha losuru kala achiel mamako ang'o? Waduto wate. In ka kuri dhi lokori kendi, ni mano koro kidwaro. Kanyo wadonje nade? Aparo ni jomoko to dwa duoko ji chien. Gimanyo excuses moko to mane momiyo blame joma pod miyo ji aina go time. Nikech ka ji osewinjre ma ji osendikre to mane yo mitimo. To ja Wajakwa bende gi right ne. Dong nyoko biro debate. Sawa. No problem. No ka gik mano kwayo ka pod ok okete tim mano chako wuoth modok. To dogo Kenya nosegeno ni en ng'at madhi wede twak. To dong twak to dhi bete. To bo feel ni nitie jomo nya twak go, mo nitie jomoko do twago. Oti matek mondo chieng' moro bed gi jomo dwa twak. Walosi gik mane olosi gik mag bet ngima masano sedhi malahinya gopege kuma nitiere weche mag arita kwe weche mag somo kachiel koda kagi integrity kata mana ratiro inano nadi magi gik ma no omul gimoro amora tema chando Kenya ka koso nitiere kamoro bikono oyo mano nego mu to no komul.
an kipenja Yes. taparo ni penjo kanyo lokore kaluwore gi koro ng'ama nyo biro nikech koro macha koro nok en debate Yes. nyo yie ni interview an ga dieri ni kado bedi debate to do pogore penjo ka nyaka be ni gin jopenjo manyo wuok kuom jopiny ni ka wang'ane obiro to penje uranema to kata kamano topics kanya yiego topic mar high cost of living mano ne kare kabisa topic mar integrity mano ne kare kabisa topic mar good governance mano ne kare kabisa but ka winjo kaka penjo kanyo dhi taparo ni tie joma nyo penjo ni kopo ni Arun ni obiro to wadwa ng'eye lerne ema gima to bende gimulo gik machende Kenya mangima mane kama koro chandruok betie nikech awinjo ka giwuoyo weche mag gope ta nitie gimoro be madwa wacho ka okang'eyo ni seche ma deputy president ing'eni nyo wan gi ji ariyo e debate nyo wan gi ng'atno mowal mondo ochung'e koma president to nyo wan gi deputy president mar Kenya koro nyo wan gi ji adi ariyo aparo ni jo panelists jo presenters ka nyo nego manyane yo maber mar ng'eyo ni to samane mwapenjo bwana ni question maluwore gi kom modwaro to samane bende mwapenje question moluwore gi office motimre nade mobede to gima dwa temo wacho nitiere gimoro ma jo Kenya nyaka ng'e kata jogo masani dhi yudo kom mar deputy president depending on ng'ama oyombo election aparo ni deputy president nitie kamoro e gemo gike en assistant to the president nitiere seche moko nitie penjo moko minya dwaro ng'eyo duoko gi taparo ni samoro kinyal yudo okelo penjo moro bigos George Collins mos kuom ng'adi nyoro nitie Ruto nodwoko wach ni mar Aror kod Kimwarer mano wacho ni gin gige koma nochung kod sirikal mar mondo mine kume godo nowacho wach ni bende mar weche mag arita kwe e gwenge kuma Kerio Valley moko ni nek motimore mar mondo mi o expose kata mondo mi yel duge en ng'at man sirikal ok nyal golo police reservist kuonde kuma nitiere Kerio Valley beno ywak negi yenigi odwoko gi odhigi gimi wacho ni nitiere kuma jalup ker nyalo gikie nitiere kamoro ma ok onyal chope bende paro ni Ruto ne nitiere kare mar wacho ni oweyo kama ani sirikal iri kata kama lweta no twe gigi no timo mondo mi yel duga en gombo mara makende ni kane pok ochopo saa 3 kawuono to nego wayud official communication from the presidents ni gik mang'ane wacho gi gin adieri koso gin miriambo iwinjo maber kabisa nikech ka en adieri ni gigi notim to kendo dogo wapenji to gine timo nang'o kama ng'omo miya penjo kama sama owuoyo kodi ni wan gi committee e parliament mochung' ne weche mag internal security wan gi minister mabende ochung'ne mane mamine no kanyisi ni kata seche samoro kodwa penjo to wakitura ne penjo gi into context penjo mar internal security aparo ni kata ng'ata ng'ato ng'eyo ng'amo nego penjo no kako no kwadwa dok ne ng'ata aparo ni nego wabed gi structured and objective questioning mar ng'ato kaluwore gi gik matimre penjo ma nikech an ang'eyo maber ni contract moro amora e Kenya kae ng'ama nyalo sign wa contract ne the president of the republic of Kenya. However wan gi cabinet meetings ma samoro ji bete ma ji ng'ad bura kendo minutes be nitie joma nyo nie bura ne manyo ng'ado to by the end of the day ng'ama bedo responsible mana kaka program watimo sane ni ka gik moko dhi marach ng'ama dhi bedo responsible en ng'ama ochung' ne station nikech onego be norango quality gi content motimre nade wa discuss koro an challenge manya yude discussion manyo Ruto nigo give on Okwaragiri eni oyawo wang'a ni onego wa insist ni the next parliament jaka tim investigation ni en adieri ni Aror gi Kamwarer nitiere kata mana insurance mano chul pesa ni ka pesa chola to nego timruok na to ang'o momiyo pesa no poko chul en adieri ni jok mosebedo ka tho Kerio Valley ka kare ng'ato no withdraw security to kopo ni ng'ato no withdraw we need to take action koro kik wakaw gini ni kani Ruto emane bedo bedo fought gi gini hapana what we have to do en nyaka wafweny ni to kopo ni gima kama nyalo timre e piny mar Kenya ka ma jomoko lose lives gi to who is responsible kilo se ya wang ka gima chal ka gima jo Kenya ni wangi oyepa ahinya wach ni ribe mar 200 billion Ruto wacho ni en pesa ni project mosa team ma onge task mora gin gik motimore kamano to mano momiyo ana gi problem gi officers machalo kaka auditor general aparo ni kinde moko Arun wasebedo kwa wuoyo ka ni iyudo ni counties wagi oyudo report maricho kabisa moko nego bedni miyo gi pesa jogi yudo ga pesa kendo nadi ke yudo adverse opinion yudo qualified opinion ang'o momiyo wachako wamiyi pesa kapok ileronwa adwa ni wagol politics e weche mag maendeleo gi accountability to gima nyaka wa agree uru kawuono ni backstop gi e county government backstop gi mondo kik wabed gi this confusion manya neno kachacha to as a leader kama koro aparo ni Ruto bende onego bed go very clear as a leader ki feel ni
ofis misebedo no konyi to karete bang' ofis no apani mano bonego wapenjre koro kanye kama wadoke article 10 mawuoye values and principles ni onge tiende mondo icham mshahara e ofis mantie nieri to okokony apani kanyo nyaka warangi koro kanyo to an taneno ka chandruok nitie. Okay, because George Collins ineno ni Ruto lwete otwe ma en kare mar wacho gik mano wacho giki. Ano kaneno lwete otwe ene manyo neno ni lwete otwe. Koro apenje ni to bwana ka lwete otwe. To ibet kanyo nango. Nikech lwete otwe. Okijal tiyo ne jokenya. Ato kane ene manyo wacho ni nitiere kama jalup ker nyalo tiyo. Gima nyaka wach clear. Mochopie gima ywago. Gima nyaka wach clear. Manitiere e katiba mar Kenya kendo Uhuru Kenyatta notiyo gi executive order ne mogolo responsibility moko kuom Ruto magi gik manie public domain kik wawuondre. A deputy president and assistant to the president. President nyalo decide ni assign duties mage. The deputy president ok run the government of the Republic of Kenya. Ngama run the government of the Republic of Kenya and the president of the Republic of Kenya. No wacho ni gimoro amora motimore sirikal karach kata kabe to gine magi kawo ting. Mano wacho ni wacheni na wewe kijana Matiang'i. Mano ikalo pare kod aparo kane gi campaign. In fact ne rally mana kuru. Kane ji no wacho ni oyo Jonasa ne Chal mane ne pogore paro kod migosi Matiang'i. Be iparo ni en ng'at makiko wach? Igeni shida ma wan go Arun. Ni wan gi gimiluongo ni principles. Then wan gi politics. Ingeni sani anyalo convince ni bedo kani wabedo beda kanya ka kinyi Yesu biro duogo. Lure gi ka biro nyisi. To ngato bende nyalo nyisi go mopogo. Tabu mama ko jo siasa wa gionge gi gimiluongo ni consistency. Jo siasa wa ng'eny are not trustworthy. Gimi wacho ka inyalo biro wacho. And jo siasa mora e Kenya ka nyaka muhero gite wero play victim. Adwa nyisi kata sani ni ng'ato nyalo wacho ni gimo minyoro joko bire ang'owa. Nitie mtoka ma nyodwa no home to kome. Ikoro nyo suspect ni mo no samoro ni dwa nege go. And people will believe. A scale mar 0 to 10 kaka Ruto no duoko penjo. Ineno ka no chopo kar kanye. No to apart. Like I said, okabirate Ruto. Yomi okabirate Ruto nikech kaka ta nyisi no nego beni wan gi debate. To end up bedo gi interview. To interview gi okapar ka questions manyi penjo Ruto kama ke questions mabedo penjo jomoko. Mana kama gini baga. Anyway, to kapo nono ni mane gima nitie tinyalo rete diwa live chenro mar Kuku Mar Wach dakika 2 kene mondo machopo giko mar chenro ni eri kalore koda gi director mar Migozi Wabel. Weche pod thoth ahinya nyalo go mbaka kata kamano nyako ng'ade machiek to nikech kama wachopo ni eri. Migosi George Collins be iparo ni Migosi Uhuru Kenyatta onego beni say directly gige komoko motimore serikande kaachiel koda gi kinde kod jalupne. Uhuru wiyo wil ni jo Kenya mondike tich. And mano gima nyaka wawach very clearly. Uhuru paro notimo nwa favor kuom bedo president ma Kenya. Aparo ne kanyo nyaka ng'ata ma da bedo president nyaka chakrango gini maber. Ni ok in bwana we can do without you. Kom no ok bedo vacant. Ng'ata nyalo bedo kom no mo qualify kaluwore gi check man kacha. To mane momiyo pod abiro nyisi wach mar servant leadership. In fact, aneno ko watimo kinde mane wan gi paramount chief. Kinde mane waluongo chief ni ruoth. Makoro en ruoth ma in onge any other thing. Wuod ruoth nyalo timo tima gimoro to nikech en wuod ruoth ino kinyal pingo. Aparo ni mane kama nyaka waaye. Omiyo makosa mora motimre Arun sama wuoye kodi ne. Mano responsibility mar Uhuru. Okelo penjo moro okay. Go ahead. Obed gi maber, obed gi marach, mano responsibility mare. Okay, ocha okelo penjo moro ni bonego bedga ni president kapok owuok e kom kata jare piny wacho to obede twak bila mono tim chande mondo mi jo Kenya penje ni man timo kama iri. Katiba omiyo president thuolo every year. Kendo aparo ni sega neno ko Uhuru dhiga e parliament chiwo report card mare. Mane kuonde monyalo golo report card ne kalure ka kotiyo to ipenje penjo. But koro kele penjo moni twak bila chande onego bedi betie mondo minyalo kete president kowuok e tamare ni magi mano timo delegations gik mondo miyo clear koso. Gimomiyo mano biro bedo matek en ni already oseminye thuolo e parliament. Osega bedo ko wacho gigi. Osebedo ko wacho gigo. Ma bende biro yudo ni kosegolo gatwagno to parliament kawo ga ndalo moko mag discuss reporde kaluwore gi gik motimre nade. George Collins kama Kenya chope sane isewinjo gima Wajakoya wacho, isewinjo gima Mwaura wacho, isewinjo gima Migosi Ruto wacho, isewinjo gima Migosi Raila Odinga wacho. Ka ok idewa ng'ato wapenji gi Dombogo, who stand the chance to fix Kenya? Kenyans stand the chance to fix Kenya. Weri gi jo siasa gi. Not the leadership. Jo Kenya ma winjo wa kendo winjo kwa twak sane. In fact, problem mora motimre Kenya ka abro blame.
weri gi josiasa jogi manyo tich gikaw nyithindgi giter loka gidhi gitim gigi. Kenyans of goodwill mong'eyo kama wuoche diyo ma sama wuoyi kodi ni eri onge chiemo ma mondo cham onge ng'ama biro fix country. Onge ng'ama ginyalo keto country e lwete. Ging'eyo wan gi ji adi machung', wan gi ji 4. Yes. Jo Kenya ong'eyo ng'ama gidhi yiero. Batun kaka civil society ok nyalo wacho ni ng'ane. An awuon ang'e ng'ama dhi yiero. Live chenro mari mar kuku mar wach iluonga ni Haron Otieno Collins, George Collins mar tim wacho ni Haron ang'eyo ng'at modhiye to wacho ni gik matimo duto te onego seja piny owache gi chir ni kom nero mar kedo ok nyadong' nono saka sa chide ng'at moro manyalo biro bet manyiso ni in kod an nyaka wachak mondo walok telo kendo waket telo gi kuma dwaro mano thuolo biro bedo tarik 9 mar 8 higani kaka pile tiyo kapod wakwayo kwe no bed koda gi kwe ka wang'eyo ni onge gimoro amora minyalo pim kod ngimani kionge to chalo mtoka nero kata aora nero madhi kamoro maka pi moro tuom to dhi to pi no dhi adhiya to en to pod ochopo kuma odhi ibiro dong' ka itho to jok modong' to chopo goyo kura margi George. Tije dong chakolo watime kende chieng' machielo. Riti kigole Lolwe TV nikech tok mairi kore ka wantiere koda gi chenro gi kuma thoth mokalo nikech ma en Lolwe TV gini en marwa.